Ngeso maber janeno mar Lolwe TV arwakini machiegni Chenro en Twak Rowere ka bende makelo ni Chenro kawuono ni an Pauline oyudo odiochieng' ma kawuono thuon wach ma bende wadhi wuoyo en rowere kod siasa ka bro miyo rawera ma kawuono wan godo e studio obro nyisowa gino mokele Twak kod rowere wetene TV mar Lolwe mana king'iyo kamera kacha dagomni mondo inyis joneno mag Lolwe TV joneno mag Twak Rowere nyingi kuno miaye kaachiel kod gino mitimo. Erokamano, adwa kawo thuolo makende mar gone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono ni kata obedo ni ong'ich kama. To an iluonga ni Andrew Sidede, ae gweng' mar Dogo. Dogo ni e Ruaraka constituency e Nairobi County. To an jasiasa kendo an jachung' malaro kom mar MCA ma Dogo ward kanyo. Koro kawuono abiro mondo watwag ka. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, janeno mar Twak Rowere, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Andrew Sidede. Ka bende onyisou kanyo gombo mare, lek mare, ni en be chieng' moro dogomni mondo omak kom, okoma to en mana lemo mar MCA gwengegi ma Nairobi Ruaraka. Ka bende owacho ni odhi chung' MCA e gwengego ma Dogo. Mana kwachako Andrew, dagomb wacho ni erokamano kuom chopo odiochieng' ma kawuono kuom twak kod rowere weteni. Pile wayudoga ni kochopo kombe mokalo higni mosekalo e siasa, iyudo ka rowere gin jogo ma giluor wuok oko mondo gimany kombe. Ipani ang'o miyo ma ng'enyne osetimore? Gimomiyo mano nyalo timore, ing'eni kinde duto joma rowere neno kaka gin very limited. Kaka koro for example weche mag siasa, joma rowere ng'enygi oluor chung' nikech oneno ni siasa en pesa. Koro gineno ni siasa ka chung' to aonge pesa, samoro an mana hasla. Koro magi gik moko mosebedo ka geng'o jowetewa. Then mar ariyo be jowa madongo pok owuok oko mar mako lwet rowere mondo be odonje e kombegi, mondo be gibende gine telo mar rowere kaka nyalo dhi maber. Koro emomiyo an kaka rawera to kod rowere mamoko mane Kenya moko ma bende chung' e kombe mag MP kata MCA, wan nyaka koro wapuonj rowerewa ni nitie ber mar bedo jatelo. Nikech seche mibedo jatelo ka in rawera tinyalo timo gino ma ng'at ma ike osedhi ok nyal timo. Nikech ng'ama rawera kan kowacho ni timo to timo. Koro weche machalo kaka pesa, weche machalo kaka luoro kata kibaji ema pano miyo rowere mang'eny ok donje weche. Aneno kimulo pesa sana. Ng'ato nyalo penjo ni Andrew Sidede ni en ogolo pesa kanye ma otimo godo campaigns mage moloso godo gigene kata ma samoro miyo ji mondo gone siasa. Inyalo nyiswa ni ere kaka inyalo convince rawera ni tiyo gi pesa kata ok iti gi pesa e campaign sani? Ing'eyo ni ka aduoki e muma nikech an ajachach. Wach mokwongo madwa wacho ni Yesu kane wuotho gi jopuonjre to chieng' moro jopuonjre ne nopenje ni to in ma waluwi ka waseluwi to chien to wawe mondewa gi nyithindwa, ang'o ma wadhi yudo kuomi? To Yesu nodwokogi niya, yieni ema bro miyi luwo, yieni ema bro chung' gi jogo. Koro emomiyo an awacho nega joga ni an aonge ng'ama miya pesa, bende an aonge tich masani atiyo nikech tich mana amako na resign weche politics. Koro sani adong' ni an gi faith ni ka piny oru tabro yudo gimoro matin. To ka yudo gimoro matin to nikech sani be uchumi rach, adhi a-share gi jowadwa. Kawuono ka share gi ji 5 moko, kiny achaka share gi ji 5 machielo. Kamano nyaka wachop chieng' ma koro wakawo telo mondo koro matin mane wayudo ni koro bede maduong' kamano. Aneno ka ng'eny aspirants positions mopogore samoro postas gi ineno ka iketo pay bill number, yore mag nego gibed godo supported e campaigns mag ipani ma en yorno makare mar ng'ano madwaro kom mondo tim. An ka wacho kian ok a support wachno. Gimomiyo ok a support wachno,
nikech sani kaka koro uchumi chalo ni, to japiny ni ng'ama adwaro mondo mi akur. Okay, for example, samoro ng'ato nigo osiepene, an awuon to kanyal time, lakini ng'ato kadwa time to be is okay, ok rach. But an to kanyal time nikech ok ane ko gima ber na, nikech nitie ng'eny ji, ing'eni ok ji te mang'i oheri, to bende osiepeni mang'eny. Inyalo bedo gi 50% of friends, to only 10% are loyal friends. The rest of 40% chalo jogokoko, jopamo mapamo ne ji karingo kata ka go mpira pako. Koro ka ng'ato amua nodwa donjo e siasa, to ichalo Daudi kodhi gore gi Goliath. In gore agoya gi Goliath nino kakinyalo. Iwinjo? Ka in ga agenda maber, to kinyal bedo gi stress gi weche mag pesa ka. Agenda ni wuon bro seli. Yes. Sani nyalo wacho ni Baba Dogo Ward un jochung' adi? Baba Dogo Ward wan jochung' adi. Ojende gin adi ma rowere gin jogo namba maromo? Mochung'. An e kijana ma number 1. Ma dawach ni digolo the current MCA. Kuom rowere mochung', an e kijana ma is hard. Is hard. Wan kod kijana moro ma be osiepna ochung' kanyo gi chama mar DAP. Wan kod kijana moro ma be nosetelo, lakini sani to koro kendo ken kijana. Kinde mane no donje telo chama ne kijana iluongo ni Shedi chung' gi UDA. Koro magi vijana mantie, to ahero ka vijana chung' e kombe. Koro manifesto wa to kod teko wa ema koro mondo golwa oko. Kama Andrew, ka ng'ato samoro ka dwaro gimoro, nitiere kata sama nyathi dhi skul, odhi skul mondo future ne obed ma bright. In sama ni dhi e kom mar MCA, nitiere rem moko manineno Baba Dogo miwacho ni kopo ni amanyo kom ni ma jopiny otimona kaka dwaro, nitiere lokruok manyalo timo. Inyalo nyisa ni gin challenges mage ma samoro jo Baba Dogo pitia, ma in kaka jadak ma Baba Dogo kuom higni manisenyisa chien kucho oseneno ma in kidhi e telo tinyalo loko? Namba 1, ka nitie gima kizungu wacho ni very important e society, en wach mar education. Wach mar somo, ka jatelo mobet mo represent ji ok nyal shughulika go e yo mowinjore, to mano ok jatelo monego bed ni miyo thuolo mar telo ne jopiny. Baba Dogo Ward wasebedo kod shida. Wan kod nyithindo ma needy, wan kod nyithindo ma orphans, wan kod joma are needy. Ma weche mag basari mawuok matin gi onego bed ni konyogi. To ka in jatelo ma iketo ward ni e chunyi, to kata in iwuon samoro idonjo ofuki, to wacho ni jowadwa, orphans gi anyalo chung'. Inyalo manyo kata mana donors moko kamoro. Wacho ni an gi orphans e Baba Dogo Ward ka. Adwa nubi konyo umakna kata nyithindo ma orphans ni chien. Tiende niya, an mano gima nyaka tim ka donje telo. Nikech mae remo osebedo maduong', nyithindo mang'eny ok dhi skul. Nyithindo mang'eny obet e kor gweng' nikech onge school fees. Koro an kadonjo, tabro make sure ni wachung' kod nyithindwa ma jo needy gi, wachung' kod nyithindwa ma jo orphans, wachung' kodwa mamawa. Mawa make sure ni basari ma osega bed kiuso nu e Baba Dogo ka, koro yude yo moriere. Basari mosega bedo kugo e koko ma kudhi ofis tipenji ni kinde mane wa campaign ni support opponent wa, chul pesa ni eka mi basari. Wan katigona kura katokigona kura, to abo make sure ni nyathini odhi e skul mosomo, nikech nyathi kosomo to bro duogo konyo jowetene. Koro mano wach mokwongo, mano rem mokwongo mwan. Rem mar ariyo en sekta mar biashara. Joma mag jo biashara oseyuakna, aseromo kodgi giseyuakna. Kata kapok giyuakna, tasebedo kaneno. Nikech jowe kiu kata sani ka wadhi kodi Baba Dogo, tibro yudo ka mege wago uso mane bath ndara piny. To jogo wagi osebedo ka gombo mondo bed gi stalls. Tiende niya, telo mosebedo kantie ok en telo ma shughulika gi, en telo marach. Koro wan kaka the next MCA ma Baba Dogo, to wasebedo kod wamama wa piny ma jo biashara ma wasenyiso gi ni wadwa yawo ofis mar jo biashara miluongo ni Baba Dogo Traders. Ofis no kawa yawo to jo biashara go mabro yiero jotendgi. Koro an abro tiyo gi jotendgi to wa make sure ni kila ja biashara ma Baba Dogo oyudo license
Koro kanjo ok bibiro kwayo siling 100, ok bibiro kwayo siling 500 kuom jabiashara. Keche samoro ng'ato mane faida moyudo 500 ne faida moyudo, to kanjo osebiro mokawe. Mama nodong' nono. Samoro en gi nyithindo, samoro en mama modak kende. Kaka baba Dogo to ging'e, mine modak kendgi matiyo matek mondo puonj nyithindo. Koro mae gima nyaka wa make sure ni watimo kae. Machielo en wach mar vijana wa ma bende anyalo wacho ni vijana wa onge tich. To wan kod vijana wa bende obedo gifted talents mopogore opogore. Koro magi sectors mar law, magi sectors ma osebed ka wiji wilgo, ma nyaka wa make sure ni ka wabede ka donje telo no, to nyaka wa focus on. Ma make sure ni waketo gi magi bedo yo makare. Wach machielo mogik manyalo wacho en wach mar thieth, mar health. Wach mar health waseinyirego. Koro ka jakom obedo president ma Kenya, to odhi kelo wach mar bima mar thieth cha. An ang'eyo family ka family ma baba Dogo, nikech an awuon gi team na wasebedo ka wawuothe dot to dot, wasebedo ka wawuothe area ma wasetimo investigation ma waseng'eyo every family modak e baba Dogo ward. Koro ka wadonje telo to wadhi make sure ni family wa tema baba Dogo obedo included e wach bima mar thieth. Koro ng'ato ok bed gi stress. Koro telo mar Andrew Sidede dhi bedo telo maber ya mapok obedo nyaka ne. Ng'ato nyalo penjo ni to Andrew Sidede ma twak mamit en ochung' gi chama mane? An achung' gi chama miluongo ni Alternative Leadership Party of Kenya. Party leader na iluongo ni Mr. Gary Owiti, oja Kisumu, to wan presidential candidate marwa en Raila Odinga. Wan wabende wan ei train mar Azimio la Umoja. Wan Kenya. Mano ber. Andrew, mana kwa dhi mbele, inyalo wacho ni bende nitiere samoro projects ma isetimo ama misechako timo, ama kopogore gi project, bende nitiere yo moro amora ma isewuok godo oko konyo jodak ma baba Dogo? Nitiere vijana moko ma ok ng'eny ahinya ma wasetemo manyo negi connection mag tich, to nitie moko kuom gima oseyudo. Nitiere vijana moko ma bende wasetimo negi connections e yore mag somo, ma gin gi joma ochung' negi e weche mag school ma sani gidhi maber. Koro being that ni samoro wanyalo koso uwezo mar timo mang'eny ahinya, koro emomiyo wamanyo komni kendo wakwayo gimuolo ni ka jo baba Dogo yiera, to abro bedo kod uwezo maber mar timo negi gima duong' ma koro ginyalo neno gi wang'. Amosi ni misawa janeno mar Lolwe TV, janeno mar duond mine, en otieno maber mar tich adek, ka bende adwa ni kawuono wago mbaka kod jathum mar Auma, ma bende adhi miyo thuolo mar nyisowa nyinge kaluwore kod organization mochako miluongo ni Charitable Foundation. Odhi nyisowa ngimane kaka osebet, gimomiyo ochopo ka, gino manobet piny moparo ni mondo we achak gimiluongo ni Charity Foundation, ma bende en CEO kata jatelo maduong' mataye. Arwaki ni machiegni chenro mar duond mine odiochieng' ma kawuono, amor mar neni, awinji ga awinja lakini ruoth nopango ni kawuono nyaka warom mondo watwage wang' jowi marwa mar Lolwe. Adwa ni nyisna joneno mag Lolwe TV, nyingi, in ng'a, iya kanye, itimo ang'o? Bang' mano wadhi go mbaka mathoth. Erokamano, mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom timona thuolo momiyo achopo ka, kaachiel kod Pauline. Erokamano miya thuolo ni. Nyinga iluongo ni Christine Otieno, kata kihero Yesu Nyale. Anyasembo Kanyigoro Masaradidi. Atedo asembo Kolalaram. Ang'amo kwaero Yesu. Duto kuom duto, Nyasaye en jawar mar dho chunya, koso Yesu en jawar mar dho chunya. Amen. Mana kaka joneno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio otieno ma kawuono iluongo ni Christine Otieno, ma bende en jawer mari. Ageno ni sewinjo wendene mopogore opogore, kendo daend mar nyisi ni kidhi e YouTube kacha many Christine Otieno, subscribe, comment mondo wamiye uru likes mondo wach Nyasaye odhi mbele. Adhi bedo jatend chenro mari Pauline Oyudo, arwako ni machiegni uru. Christine, Yes. Erokamano kuom miyo wa chiemb chunya, winjo mana ka Yesu Nyale chien kacha. Kamano. Lakini odiochieng' ma kawuono wadhi go mbaka mathoth, ka bende wadhi medo makeni mag thum. Adwa ni mondo inyisa ni ngimani osechalo nade chien kucho kaka Christine, nikech ji mang'eny okia ni Christine en ng'a, ochopo kunade. Gineni mana e social media, gineni mana e wang' jowi, giwinji mana e radio. Christine ngimani osechalo nade chien kucho ma mondo michopo odiochieng' ma kawuono? Erokamano. Mokwongo agone Nyasaye erokamano podi kaka nawacho chien kacha. Ka ok ng'wono mar Nyasaye, samoro dikoro kachopo kama achopeni. To nikech ng'wono mar Nyasaye, Nyasaye otimona maber machopo. Awuok
nitie moro macho ni Nyasaye golo ng'ato e pidh tuodo to keto kama chielo. An janeno Nyasaye nyalo golo ng'ato from nothing to something. Kuwuok nono to keto bedo gi gimoro, kata bedo kamoro. Sorry, kata ng'eyore. Nikech kana onyuola ok nang'eyo ni anyalo bet dhano. Kalure kech an onyuola e family mar jauchiel. To odwa kanyo, ing'eyo kaka tabu bedo ga e udi. Nitie tabu mane donjo e odwa, mano miyo mama noweya ka jadweche 6. Nyathi ma jadweche 8, nyathi jadweche 8 ing'e norom nade, otin sana. Pod nyathi madhoth okia gimoro amora. Katika hiyo hali na chandruok maber. Kendo dhako mawe nyathine, samoro ok en herone, to lit. Kapo nitie kaka inyalo ting'o nyathini mondo idhigo, kaw nyathino mondo idhigo. Nani mama na nochopo kama nonyisa ni nyathina naweyi lakini ok ne herona. Dine en herona, dine ahero mondo mi akawi adhi kodi. Nikech nochopo kama koro aneno ka nitiere pek maneno mang'eny sana. To gi ng'wono mar Nyasaye nadag dawa. Dawa no ema opidha. Ma chopo dhano. Mama moduogo ka ja klas 6. Ok nang'e ni en mama na. Koro ing'e ni ng'ato ok nyal wuok awuoka kamoro to wacho ni an mamau. To ok inene ga. An dayo cham na ng'iyo godo. Nyaka keti piny manyisi. Yes. Koro an onge. Yani unyisa ni an apok. Chenro en Twak Rowere tielo mar 2 ne ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Wendo ma kawuono watwak godo e Lolwe TV en Andrew Sidede. Kabende chien kucho nasenyisi ni olap dhoge ndong' ne komno ma Baba Dogo Ward. Kabende neno ka en kijana mowuok oko, en kijana mowuok oko mar tiyo. Kalure ni osego kura 2013, 2017 kendo sani, lakini onge change kata lokruok moro amora moseneno e ward no ma Baba Dogo, kama bende osedake chakre tine nyaka sani. Andrew mana kwa dhi mbele. Koro inyalo nyisowa manifesto kata agenda magi gin mane ne jodak ma Roraka Ward, Baba Dogo, Nairobi County. Baba Dogo Ward, Roraka constituency. Yeah. Manifesto mara mokwongo ni youth empowerment. Youth empowerment wan kod kaka wadwa time. Mabro miwa tich mayot kod tiyo. Wach mokwongo kata nyoro na romo gi youth leaders mag cells. Dodo wan kod cells abich. Wan kod Riverside, wan kod Kasabun, wan kod Kariadudu, wan kod Baba Dogo, main Baba Dogo, then wan kod Lounge. Gin cells abich. Koro nyoro nya romo gi jotelo mag youths kanyo. To ne wabede winjruok niya. Kawa telo to kawasetieko tarik 9 to wabro dhi e yweyo mar dwe achiel. Tok dwe achiel to wadhi luongo kikao mar vijana te to wabed piny e Baba Dogo grounds to wayiero office mar vijana. Kawaseyiero office to an kaka MCA abro chung' ne vijana wach mar office kata ka wabro yudo ot moro to wayawo negi office kanyo. Koro wakelo gimiluongo ni Baba Dogo Youth Forum. Kawaseketo office no kanyo, chieng' ma wabro bedo gi kikao no ema vijana bro yiero jotelo mabro chung'e. Koro kawaseyiero jotelo magin office ka koro chairman, secretary, organizer, treasurer, to e cells gi to wayiero jochung' e cells mochung' leaders ma vijana mana romo go nyoro. Koro gine magi chung' e cells. Koro tinen for example wadhi e Riverside cell ka wan gi jachung' to wanyise na adwa ni kelna list mar vijana te. To list ni kijana ka kijana ndiko nyinge gi ID number gi kama odake. To kosekelo to ken kijana ma nigi obedo gifted talent nikech inyalo yudo aseyudo kan tie vijana man gi talents
en owacho mana ni Mhesh an kadi konya ma ayud kaka nyalo chako we to dang' agoni erokamano an ok adwa kata tich. Then nitie moro mawacho na an to ka dang' ikonya ma yud na kata tich moro to dang' ikonya. Nitie moro ma be wacho ni Mhesh ka dang' imak lweta ma yud kaka nyalo dhi mbele gi somo to dang' ikonya. Moro be wacho na an ka dang' iyud na kata wach mar biashara moro, ayaw kata kinyozi na moro, ayaw kata kad chips na moro to dang' ikonya. Koro these are different categories mag vijana mwadwaro. Koro jachung' mar Riverside Cell mano anyisi mana kuom ranyisi kelonwa list mar vijana gi to kod gima kijana no dwa timo. To wabedo piny gi office no te. To wa make sure ni wachako gi Riverside kata wachako gi Kariadudu kata wachako gi Kasabur. To wa make sure ni watieko gi vijana makanye. Majua tich watimo kamano. Ka watieko to wadhi e weche mag wamama. Mano is agenda number 2. Agenda number 2 en business. Mana kaka nasewacho seche ka. Business wa is down. To wadwan mondo wating' ohandwa malo. Mondo jowa ma jodak ma Dogo bondo bendo timo ohala e yo makare. Yorno en mana ka wachung' ne jowa te nikech jo biashara wa ithago gi jokanyo pile weche license. Ka wachung' ne jowa ma jo biashara moyudo license to mae bro konyogi kabisa timo biashara gi. Tok mano to wa make sure nikech wabiro tieko gi vijana to wa make sure ni wagero ne jo biashara stalls. Ka wasegero stalls, kijana ma bro biro muko stall no onge nikech tayari vijana ne wachako ma wasemiyo tich. Koro kijande odich. Koro ka watieko gi wamama to wadhi e weche mag schools, e weche mag nyithiwa ma orphans. Wa make sure ni wachung' kodgi nade. Weche mag bursaries, wa make sure ni wachung' kodgi nade. Skunde wa mar within Dogo, number 1 nyaka wa make sure ni skunde wa go ler. Choche mag skunde wago nyaka wa make sure ni obed maler kech nyithindwa masomo kanyo nyaka wang'i health gi maber. Skunde wago nyaka wa make sure ni classrooms gi nie condition mowinjore. Ka nitie classroom ma kata dier ot ne ogine ne ochako mukmuk nyalo kelo shida kuom nyithindo. Wa make sure ni classrooms gi ber. Wa make sure ni offices mag jopuonje gi ni kare. Magi gik ma nyaka wa make sure ni wadhi timo. Magi gik manitie mano agenda number 3 mar education ma to kod wach health ariwe kanyo. Koro ka wach health onego obed agenda number 4. Wach health no to en gima duong' ahinya nikech osiptal wago erokamano kuom ker President Uhuru Kenyatta nyocho gero no osiptal maduong' kabisa manyocho biro moyaw osiptal Dogo. Koro gima ka an kaka MCA make sure ni onge chieng' ma yath bro koso e osiptandno. Onge chieng' ma services bro go down e osiptandno. Gero osiptandno konyo jowa ma jo Dogo te. Konyo migewa nyithindo gi nyithindgi, konyo jodongo wa, konyo vijana. Koro nyaka wa make sure ni weche mag health gi wakata out. Jowa mag jo boda bende wan go e program. Wasefwenyo ni jo boda wa ma jo Dogo ng'eny gi ywak ni polise thago gi. Iyudo ni koting'o ng'ato modhigo kata All Soaps, koting'o ng'ato modhigo kata Rounder, to police komake to penjo mokwongo en ere license. Koro ne wa make sure ni nikech Dogo wodwa onge kod driving school. Na wacho ni kabedo MCA tabro temo mondo nikech an adwa dongruok maber. Awuo kata gi jo Sony driving school kata gi jo driving school kata mokade to kel branches to wa make sure ni wakawo vijana wa to wa register e driving schools. To wachung' ne vijana wa gi te mag jo boda nikech jogi ok ng'eny, jogi tin malich. Dogo is a very small world. To ka wase make sure ni wachung' ne vijana gi moyudo license. Koro kata ng'ato Nyasaye ogwedho modhi onyiewo apiko to en oshughulika mana weche ne mag insurance, lakini weche ne mag license is already taken care of. Koro this is a manifesto ma wan go kod jowa ma jo Dogo ma ka ginyalo miyo wa komni to wabro timo yo mowinjore. Wach machielo katieko wach manifesto. Wan kod shida mar pi. Tiende ni MCA marwa ok osebedi agreement maber kod MP marwa. Mae gima osebedo ka affectwa for the last 10 years. Koro gima nyaka wa make sure ni an kabedo MCA ma Dogo tabro make sure ni tudruok mara gi MP na odhi kare mondo mi shida mar pi mathago jowa ma Dogo mabiro mana dichiel. Koro ka wakete kata mobiro ndalo 4 to nyalo konyo jowa. Ka pi nyalo biro Monday nyaka Thursday nyalo konyo jowa maber. Moloyo ni pi biro Thursday kende. Koro mae be wach machielo ma wadhi ng'iyo ma wa make sure ni waketo bedo kare. Andrew chien kanya winjo kwacho ni Dogo en ward matin to kendo kaka winjo ka itemo lere en ward matin ma olak gik mang'eny. Inyalo nyisowa ni be MCA masani wuok mabende wacho ni olak dhoge ndong' kendo. Bipani osetimo moromo. Gimomiyo awacho ni Dogo en ward matin mokwongo. Dogo half ne nus mare okaw kod companies. Jo kembe gi ogero kembe gi e Dogo ward ka.
to Baba Dogo ward ni e record kidhi to wacho ni en ward monego bed ni is the richest ward within Nairobi County. To kidhi Baba Dogo sani tibiro yudo ka Baba Dogo no e ward modhiere kabisa. Gimomiyo ward no dhier, one, kapo ni ng'ato oyawo skul e kor gweng' kata kapo ni ng'ato kelo kambi e kor gweng', gweng'no onego bed ni endelea. Dong mana dier. To gimomiyo gweng'no kidhi endelea tiende niya, ng'ama nyaka make sure ni gweng'no endelea en jatelo ma ochung' ne kanyono. Nyaka olos gimiluongo ni tudruok makare gi weg kampunigo, nikech weg kampunigo gin jomo bedo licensed gi sirikal ma Kenya. Koro gima nyaka atim kaka ja sirikal mochung' kanyo, nyaka dhi kabolora, nikech kidwa giro wadu tibolri. Tadhi kabolora tanyiso gin jowete an ta MCA maka to dakwan mondo wati kanyakla ukonywa mondo wakel dongruok ka. Tiende niya, ward wani kawanyalo bedo tudruok maber gi jo companies gi, to jo companies gi nyalo konyowa e gero Baba Dogo mabed the richest ward. Penjo mar ariyo ni penjo modhi nade about wach ward matin maber. Be ipani MCA mawuok mabende kendo lap dhoge ndong maduong'. Osetimo moro. MCA onge gimosetimo. Mano tadwa wacho kang'iyo kamera to jo Baba Dogo ward mang'eyo Lolwe TV kawuono ong'eyo wachni kendo ginyalo oro ni kata ote machuo maginyisi ni wach ma mheshimiwa Andrew Sidede wacho en adier. MCA wani en wanene ga mana en nyaka ne wayiere 2017 nyaka sani kore ka wanene. Wan pok wanene. Onge mradi moro amora ma MCA wa osetimonwa. Onge project moro amora manyien ma MCA wa osekelo Baba Dogo. Onge gimoro amora ma MCA osetimo Baba Dogo ward ka. Koro kata sani en ng'ama ok nyal campaign godiochieng'. Mae gima wache lela nikech ahinge gi fut mabor. En gi pesa to onge kod rieko. En gi pesa to onge kod agenda. En ng'ama biro campaign Baba Dogo gotieno. Koro apenjo japiny ma Baba Dogo niya, ng'ama campaign gotieno ni ere kaka idwa trust ng'ani kendo gi 5 years moko michaki miye. To mae ng'ama osebedo meya ma Nairobi kuom higni 10. Onge gima osetime Baba Dogo ward. Obedo meya, ochako biro bedo MCA. Ng'ato dang bed meya to chako duoko bedo MCA. Ok odhi obed governor, nikech meya is like a governor of Nairobi. Koro tiende ni ng'ani en jamiriambo ma kik trust. Koro an ng'at munyalo trust kod telo makare Baba Dogo ward ka. Nyisa ni chieng' ma duoko duogo to land ni Andrew Sidede oyombo ofisi kaka ipango gik moko, en ang'o ma idhi ng'iyo mokwongo? Tarik 9 ka wasetieko go kura, saa 5 otieno jo IBC dhi lando nying Andrew Sidede kendo wadhi lande Stima Members Club. To koseland chieng'no ka wawuok Stima Club to onge ng'ama dok e ode. Chieng'no wadhi kesha e kanisa ka walemo ka wagone Nyasaye erokamano. To ka watieko to ofis mara mar MCA adhi make sure ni andiko jo Baba Dogo ward e ofis kanyo. Jok mogona kura abro make sure ni jakare dudu tiyo ofis kanyo, jaka sabun tiyo ofis no, ja Riverside tiyo kanyo, ja Baba Dogo tiyo kanyo, ja Laundry tiyo kanyo, mondo mi jogi te onenia an ng'atno ma ok ong'iyo mare kende. Gima be nyaka ing'e ni Baba Dogo ward ok oting'o joluo kende. Baba Dogo ward oting'o jaluo, to ting'o jakisi, to ting'o mkamba, to ting'o mluya. Koro nyaka make sure niya ka wakawo jaluo Riverside to kare dudu koro kwagole jaluo kasabun kendo nyaka make sure niya jogi te wa accommodate gi, nikech jogi te waluomogi mondo gi feel niya ei Baba Dogo ward ka MCA modonjo ni ok en ja kabila. MCA ni dwa telo ne ji te, nikech jogi te jodak maka kamano. Mana kwa dhi mbele aneno ka director na osenyisa kacha ni sama yo wawangwa. Adwa ni mondo inyisa ni in kaka rawera manie siasa wan gi challenges mang'eny. Ang'o gini mise experience kaka youth in politics? Number 1, jo youth madonje politics nigi challenge maduong' kabisa, nikech ng'eny jo siasa wa madongo neno jo youth kaka jokas, kendo gineno jo youth kaka jogo ma ok nyal gimoro. To gima dwaro mondo mi jopiny ong'e ni ja youth e ng'ama nyalo timo gima lich magidwaro. Koro wasebedo kod challenges mang'eny machielo ma jo youth bedo go en weche mag finance ma bende awacho ka wachano. Magi are some of the disadvantages ma jo youth wa romogo, lakini akwedo to duong' kabisa kuom jo siasa wa madongo.
Kendo mae gima nalan kata e parties wa madongo dongo gi kidhi e weche mag registration kata kidwa timo nominations. Tipo yudo ka ng'eny youths no register e parties gi for nominations. Machiegni tielo mar ariyo ka ng'at ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio en Christine Otieno, ma bende kidhi YouTube kacha kamoro amora kiwuothe kata kiwuothe ndara, geche, kuonde ma ji ywegi, inyalo winjo wendene mang'eny sana. Christine Otieno ema gogo mbaka odiochieng' ma kawuono, omiyowa sigande gino motimo. Ka bende kwa bire tielo mar ariyo, Christine chien kacha ni nyiso ni lek ne ng'eny. Kendo lek gi sama ne gi ng'eny ni neno ka ikelo ni ji mopogore opogore mondo ikony. Ne gin jok man gi ng'ol. In be seche gi wacho ni pod idwaro pok ichope kiwango cha. Nyisa kaka lek ni no come to pass. Erokamano. Aparo na chako mathin to nitie seche moko mabe obiro kaka tem. Kanyalo remember achako wer 206 lakini mondo ng'ato ng'e nitie ng'ato ni Christine Otieno ong'ere 2012. Koro 2012 kacha nitie award moro ni Ruva Award. Koro wenda mana wero kech kalure gi tabu mana kale to chopo kamoro anyalo paro ne chieng' moro ne nyalo pro dire Muchuki. Ni romna dire Muchuki. Winjo to na winje. Ni winje. Mshiki lozi moko manyaki ket belt nyaka kidie nyaka jadima bede barabara. Koro mono chopo kama koro ne wan nyaka gi strike barabara. Koro jaoda ne onge no dhi India kor ka tich. An mana ntiere ot. Aman na donge tich. To gari ne wan gi nyamburko moro kanyo endo. To apuonjera riembo. Kasepuonjera riembo ka jaoda biro to nyiewo na gari mar siling 60,000 ya poko wil. KUE that san. Ok apagariyo. Apagariyo ma koro mano koro Jose mano kora sichako we. Dire Muchuki ne tuo what? Was it 8 to 9 kacha paro. Koro jaoda nyiewo na gari muti KUE ma kochope mlima Mtaiga nyako kwam. Obiro ywaya. To kinyi kigo start choko. Oyago ng'edene ma wololo. Kaji neno ma ni wololo odonje Illuminati. Onyeo enje developers. Onyeo timno nade? Onyeo gari. Tingini gino nodonjona matek makonto jogi ken Mungu ndio sonko wa masonko. Ngina donje studio. Tawero wer mawero ni sonko wa masonko ambaye Mungu ndio sonko wa masonko. Taparo Nyasaye manie polo mano chwe mano keta pinyka. Nong'eyo chunya gimane chunya ne wacho. Nan go chunga die ka ng'e Nyasaye magwedho ng'ato. An tumia ng'e Nyasaye ema timo ne ng'ato maber. Gik magudo tete maber akuom Nyasaye. To ka gimoro rach Nyasaye be mila mang'eny ga kia. Kora koni jogi okiani Nyasaye ene Mungu ndio sonko wa masonko adonjo tawer sonko wa masonko. Kasi no in fact benota mawero Kiswahili anyalo remember nyako moro no konya wer. Ano a compose song iluongo ni Zipi Zipora. Wendni Odio hit. Wendni Odio bedo nominated one of gospel songs. Nyansa's gospel songs of the year. Ani ng'eni being nominated no kende. Yani bebe no year no kende. An mano ne I'm like meet nama be ne ber nan ke kamugi keno. Anan yera ndiko anani. Mane chama na chumbe gi kuon. Ana ndime gi kuon. Anana ne be nyalo kwana kami kwana ji. Na mang ji auchiel mag Nyanza. Anachiel kuomgi. Ne mit nama ne ber nama ana uri na sego ne sero kamano. Kara maber dute pone ne mbele na. Koro kwa biro okay sisi chieng award. Toni anda wa ano ng'isina seto sheka bing muno mende no kena oseroma. And the winner is